Askar chungud bura makasipul mabende jafombo wadwa hali abich noliso godo he county mano ma Homa Bay neno ikrok mabende gintiere godo kanya hinya motelo ne yiero mago mag nominations mag duond bura mano mar ODM. Adar mar mondo mwalosi kotende kod campaign nikech kaluwore kod chik mano mar IEBC nyakorom Gajwang ne giketo kanyo ni campaigns nego bed ni rengo chakre kanyo chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka rom kanyo chieng' tarik 24 mar dwe mar 11 kinde timo kisera mar ombulu kata mna campaigns akeni engineer ineno ka kinde makamago chal nade nikech sani kwantiere dwe mar 8 to campaigns deg bende chako e thuolo mar aparo ni jumbe dweche madiro mariyo kawuok sani mano bende romo mar timo kisera mar ombulu adier kwang'iyo elections mosebeti duto aparo no romo nikech nyotera IEBC court nikech ndalo mancha gimiyo mamar yiero tiyudo ka ne bed na IEBC nentie to no bed ka speaker osewacho no seat ni is vacant 90 days no bed ni timo elections koro it's within upon the party nyaka ikre then IEBC nyaka ikre within 90 days akoro wang'iyo kawuono nyaka tarik 27 dwe mar 11 99 days which means waongo excuse macho nok waikre no bed anytime party oikre IEBC oikre to timo campaigns kisera mar ombulu nikech wacho ni chike nyaka bend ni iluwo to chik ineno ka koro teru nyaka e dwe mano mar 10 mar timo campaigns IEBC nyowacho very well na special circumstances miyo gik moko nyalo timo mopogre man wabet kod by elections ka waongo IEBC koro koket gitu nyaka gikaw time moro mar timo elections and the constitution allows them koro an okan rachi gino but king'yo wan kaka jo gunja koro onge ng'inano ka koro kasipul ochwakre no gichware kamano nikech gin olan to nchapo gichao campaign motegno to wan ka jo gunja ose campaign bwa all lakini okwa all waikre koro ng'inano ka kasipul ochiek no gichiek nikech gin gi time martin according to them maybe one thing in one we have had a lot of time one was chung from July last year July August up to now was a campaign for enough time and one ready for elections to by elections kumwa okay ma ugunja ni oken gi manyien ugenya uholo na one constituency ko 97 ko general election kana one ko general election to Matthews Ogutu ko the late Matthews Ogutu and the late Bishop Ondiek PM but negidi court kane gidi court to watimo by election mokwongo ugenya uholo ne pod wariure the bigger ugenya sani wen ugenya gugunja bondi borengo biro kanje di 29 koro PM kod Ogutu borengo bet MP 1980 Ogutu mene moyo siemo Ogutu mene moyo kelo to rengo biro as a young boy ne clerk Minister of Lands boyombo Ogutu manene enja system koro by election oken gimo achako kawuono koro pogo genya kod Ogunja kendo ko 2017 watim elections oyiero MP Otieno Karang then David Ochieng odhi court 2019 on by election Ugenya David Ochieng odhi Yombo Karang was like the system person in gima winjo koro jo Ugenya jo Ugunja in a place Ugunja is a place Ugenya is a people koro jo Ugenya gi joma ohero make mind gi egin election mabiro ni wakoyo party mondo winjo piny oamua ng'ama gidwaro nikech jo Ugenya ose prove before from 1980 2019 2025 bende gidhi wacho kendo ni mondo omigi chance margi nikech gin joma have proven for a long time ngin gidhi decide kaka gidwaro kendo kaka gidhi tim gini koro mane gimwa koyo mondo time 2025 ang'en time tin but the best thing en kwanyo ka IEBC tim elections en jo piny dhi yiero koro party ka bende wami jo piny oyiero mondo gini obed mondo the main elections obed reflection mar jo piny dwaro koro party otim elections mar jite jo party oyier ng'atgi then party oter ng'ato to yombo mayot in November nikech kaluwore kod rameny wacho ni counties magwa makalunya korom Gajwang rameny biro bedo